mane Raila chiwo no winjo bed makumbusho ni wadwa dhi kanyo mondo mi watim mokwongo wapar jowa mosebire papka e sabasaba lweny mar sabasaba ni ka gore ne piny. In fact picha mar Raila gi Shikuku cha gorengo gene ko winjo bed ni umedo nyiso jopiny nikech mano ema wan godo machiegni. Ing'e ni oganda mamoko mane gore inde ginene igni 70 mokalo 60 mokalo kamoro ok wanyal bedo machiegni kodgi ahinya wan machiegni to sani ing'e ni nitiere jomoko ma pod waneno ji kaka Paul Mwite gini ji kaka Raila gini koro ne en chieng' ma bende ni paro jok mane obedo ni odhi Kamkunji e odiechieng' mar sabasaba mar gorruok ne gonyruok mar ariyo ne arita piny. Mano ne achiel kuom gima ne itimo kanyo. Mano no winjo bed ni itime e yor lemo. To machielo ma bende no winjo bed ni timore en ni jogi nogore ne piny nyaka thuolo ni. To chal ni nitiere weche moko ma bende pok odhi maber ahinya. Pok odhi makare. Kendo neno ka nyithiwa sani bende wuok e pap gore mondo mi weche moko timang'o olosi mondo dhi makare. Mano emane nyalo bedo agenda mar ariyo mondo mi koro pang weche go kendo ni magi kore weche motimang'o mwadhi go mbele. To waseparo jowa mane ogore ne lokruok mar ariyo waseparo kada mana jowa mogore ne lokruok mar adek kata wambe ko gore ne lokruok mar ang'wen kata mar abich wambe koro magi agenda motimang'o mwadhi go mbele. Gimopogore matin en ni sabasaba ni no winjo bed mar jo Gen Z. Jo Gen Z ema no winjo bed ni gibedo mustari mambele. To nikech donjo ma jonjore odonjo e weche mag Gen Z chako duo jo siasa moko be chako donje. Koro miyo wach sabasaba mane winjo bed ni timore kawuono e yo makare makelo kwe miparo godo jok mane osegore ne piny Kenya. To ni chake nitie jok mane ogore ne piny Kenya mar uhuru through sabasaba ginene kelo kwe kelo uhuru e Kenya to gi jok moko ma bende nochako duogo donje mondo kel gonyruok mar ariyo to gi koro sani ing'e ni koro Gen Z ma koro make wan ing'e ni kanye mano winjo bed ni koro giyudo thuolo matielo masani mondo mi giter godo weche gi mbele. To ema ni koro ji makoro oketho mbaka ni. But Emmanuel adwa tieko wachno ka wacho niya weche ma biro e sirikal sani ok gin weche mawendo. Weche mag tich gin weche mwasebet kwa manyo higni mang'eny. Weche matimore e kind kier mabedo kuom polis gi jopiny gin weche ma wasebet kwa manyo kuom higni mang'eny. Tan ka kuom pacha aneno ka gimowinjo timre sani nikech jonjore gi jo siasa ose temo donjo e Gen Z ka. Anapani jo Gen Z owinjo odog chien otim gimiluongo ni retreat to gi los strategy machielo mondo gibede gi forum moro manyalo luongo ni National Youth Dialogue margi kendgi nikech sani ka nyisogi ni dhi rom gi President Ruto gibiro wacho ni ok odwa romo kode to mano be gimowinjo gitim mano to gimowinjo gitim to gikwong gibede gi buchgi moro mok en maandamano oketne gi thuolo kata ka gidhi romo Kasarani kata ka Gen Z dhi romo kanya ma giromo kendgi ma ok ni jasiasa moro odonje kata ng'ama chielo chako donje ka gisewacho wechegi ma gipango wechegi maber kaeto giloso odiechieng' ma gisamon giluongo kata ka gisamon giluongo president nikech president ema gichomo gi wachni en ema koro weche te chopo kuome to giluonge to ginyise ni president nyocha nwaromo kionge to magi e gik ma wan godo ini nene ang'o nikech magi ginyalo chiwo their bare minimum nikech koro kasani
on 20th ne wan gi maandamano kamano machane mar Ojwang Albert Ojwang mar Albert tarik 25 ne wan gi maandamano macha keni koro ni wacho ni paro jok manonegi jenzi manonegi higa mokalo tarik 7 bende wan gi maandamano mowinjo bende waparo godo joginene en mana maandamano koro nyisa ni ta agenda mawaketo e yo kata mawacho go nikech jokate nitiere gik mane gidwaro kamano agenda mane makoro wan ka jo Gen Z wan go modo dhiro sirkal un godo nikech in ja Gen Z mudwaro mondo mi udhi godo mbele kamano. So that national youth dialogue ma jo yudhe odhiadhia kendgi nikech kora penjie okabidonje siasa